chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro wamedo manyo oganda luo mago matiyo matek e weche mag ohala kod keto mwandu. Kawachopo singo moro mano mar kewitwak makuna dongo kaka oganda luo. Machiegni nyinga Lydia Oke. E chenro wa makawuono nyakora mga jwang ng'ateri nyake kaunti ma Kisumu wagoyo mbaka gi jenatieno matimo ohala mar uso gi dusruok. Ohala mosetimo kuom kinde buora kendo wacho ni osekonyo chopo dwaro mage mag omenda. Ne walime kare matimo ohala kendo goyo kode mbaka e yo machal kod Ginyinga iluonga ni jenatieno Anyawiyoma Kabudha to gisani ani chuny boma ma Kisumu. Aja ohala matimo en cosmetics kata gi dholuo iluongo ni dusruok. E kuma wantiere ni en Mega Plaza but wantie e the Best Ladies Kisumu Limited. Wan duka e chuny boma ma Kisumu wauso gik moko mopogore. Moko kuomgi gin modhi mag diel, wauso yie wich, masin mag liedo koda masin mag tuoyo yie wich. Wauso kendo modhi mopogore kod sabunde. Ohala ni ne wachake higa mar 2019 e boma ma Kisumu. Cosmetics kata ohala mar dusruok gimomiyo ne wachake joma miyo ohero dusruok, gihero bedo majaber. Gi kizungu wacho ni they love enhancing their beauty and looking nice. Koro ne waneno ka e Kisumu ng'eny ji ok timo ohala ni to wahero ka mine bedo mabeyo. Ohala ni kane machake okanyalo wacho ni te oa kuom hola, moko ne gin savings mane wachako godo. Koro en part of hola and also part of savings. Achiel kuom midhiero ma wasebedo ka wayudo ohala mar dusruok kaluwore gi uchumi masani. Ng'eny bech gik moko odhi malo nikech iyudo kamoro kaka ka wauso modhi mag yie wich, moko mag del, to moko kuom modhi ma wauso wagolo oko, moko are also locally sourced. Koro iyudo ni custom duty michiwo kuom modhi ma wuok oko ni malo. Koro achiel kuom midhiero ma wayudo en idho mar bech gik ma wauso. Gimomiyo pod anie ohala ni ahero ka ji neno maber. Boosting our confidence, the female confident. Ng'ama miyo herore kaka entie to be onyalo neno kako ritre en owuon. Nikech ng'eny kuom gik ma wauso bende konyo pien del. Koro samoro ng'ato nyalo bedo gi shida lakini kidhi miye mo maber to encourage build self esteem ne moduogo bedo confident. Mane mor kuom gimomiyo watimo ohala ni. Kuom ng'ato manyalo bedo ni timo ohala ama dwaro timo ohala, gimiluongo ni record keeping en gima long'o ahinya. To ohala kohala nyaka bed gi record. Sami in gi records cha eking'eyo ni in gi lal kosidhi mbele ang'o monego bed ni timo. Kuom mano wan gi accountant mashughulikia transactions madhi mbele duka, mang'iyo kaka wachulo taxes, mang'iyo kaka jotije be yudo search gima ka kod kacha, waneno kaka wanyalo wero. Koro record keeping konyowa gi our daily movements and transactions within the shop. Mokwongo kuom puonj masebedo godo en ni jakinda emakeyo. Mar ariyo nyaka iher gimitimo. Ohala mar cosmetics en ohala ma yuto ne ber. Ok dinind kech ka in gi ohala ni. Kuom mano nyalo wacho niya, given a second chance to invest in another business, poda yero mana dusruok. But koro a level mopogore.
nikech gisani yudo ni wanyiewo mwandu oko wakelo koni mondo joma jowagi otimre nade oyudi. To kinyalo miya nafas moro kendo natimo ohand dusruok, anyalo keto wabende walos products mamekwa with the same standards mag mawagolo oko ka, momiyo ka gik mawadhi omo oko kae ginyalo bedo locally sourced and at an affordable price. So cosmetics any day. Kuom ohala mar dusruok ni, mokwongo o create employment opportunities. E duka ka wanitiere gi jok ma watiyo godo magin jolony e yore mag modhi e wich koda modhi mag del bende. Koro mokwongo kabisa o create employment opportunities for young girls. Mar ariyo, wan gi organization ma wakonyo godo nyithi kiye chulo school fees e gwenge mag Ahero. Yes. So it's a way ma wachiwo back to the community using this shop. Kuom ohala mar dusruok, onge odiochieng' mabiro kalo kokiyudo wateja minyalo uso negi. En gima yuto ne nitie. Ok en kaka buge ma ka nyithindo loro to kore kinyiewo. Mon losre, obed January, obed December, kata piny tek chieng' rieny, lakini nyaka to ging'i kaka ginyalo bet matimre nade maber. Koro kiseketo strategy ni mitimo marketing maber, miyudo influence, tichaka chaka, yuto ne nitie. Kawaya kaunti ma Kisumu ateri nyake kaunti ma Kwale nyakorom Gajwang kamoro megi wuodluo mong'ere ni Mesha Kotieno otimo hala mar loso mwandu malombo wang' kotiyo kod glese mag taka. Ne walime kare matimo hala kendo nwago kode mbaka e yo machal kod ma. Nyinga iluonga ni Mesha Kotieno, to gimomiyo wabedo piny kama, wabire gimiluongo ni tich mar creativity, loso glass kwa kuom chupni mag kong'o kata chupni mag wine kata chupni moko mosetiyo kuom ji ma owiti. Koro tichwa tich kwanyogi to waloso gi chupa. Tijni wasetiye kuom ndalo moko mosegwaro, osedhi around igni 2. To tijni kaka ne wachake, ne waneno ni mondo watemane yo mar reduce kata yo mar golo takataka kata yo mar keto pinywa mar Kenya mondo bede environment maber, mar keto pinyo mondo bed maler. To ne waneno ni chupni mag plastic kata chupni mag glasses gi ema ketho environment. Koro ne achako tich mar ng'ado gi kuom higni 3 mokalo. Na ng'ado gi, wachoko gi e bunge, wachoko gi e pipni kuom owitgi, kumora amora kata itie yo inyalo yudo kata ka mtaro, inyalo yudo ka chupni go lil, ogidhi gi pi, to wachoko gi, wabiro wang'ado gi, waluoko gi, ma koro gibed chupni maler, glass ma ng'ato nyalo modho godo pi kata nyalo madho godo wine. Koro seche moko kaka uneno gi, koro gin gik maler malombo dhano. E chako tijni, nitie gik moko mang'eny madwarore ni mondo wabed godo. Sana gik machalo kaka machines dwarore ni wabed godo, nikech ka wachake manually. To manually ni seche ma ji yudo customers mang'eny ma ng'ato dwaro ni los ne chupni 500 kata 1000, ok inyalo loso gi. Koro gigi dwaro machine. Nitie kila design mag machines monengo wabed godo. Mokwongo ni gima watiyo godo, kaka wanyalo ng'ado godo chupni, ma wanyalo loso godo do chupni, gik ma wanyalo goro gi godo, nikech iyudo ka jomoko ng'ato nigi gimoro kaka Valentine,
to dwaro ni mondo chupni gi ondike nyinge kata ogorne gimoro maber, tiyudo ni gigi dwarore gik matimo gik machalo kamano. Koro iyudo ni wan kaka ne wachake, to ne wachake gi gine moko matindo tindo, mashin moko ma waloso wan owuon, ma wang'ado gigo, gima wagoro gigo, gima waloso gigo mondo gibed maler. Gik machalo kaka chupa kikwanye bungu, tiyudo ka en gi stika moko e kore. Ere kaka gigo stika go wanyalo goro oko. Koro seche ma wagolo gi oko, to nitie gik moko ma masin manyalo golo gi oko, mondo koro waket marwa kata walose kaka odwarore mondo bed maber. Changamoto mokwongo namba 1 en changamoto kaka customer. Seche moko customer dware kaka kama wantieni, wan e Kwale account Diani. To Diani ka ng'ato seche moko ni around Neptune, kata ng'ato ni Kwale, kata ng'ato ni Kombani, kata Likoni, to ng'ano dwaro ni mondo waterne glasses 5. To glass 5 go dhi nyaka Likoni en sane 150. To glass 150, glass achiel wa uso siling 50. Koro yudo ni seche ma wauso gi siling 50 no, ka dhi gi 150 nyaka Likoni, iyudo ka koro onge ohala moro. Koro mage changamoto ma wayudo. Kaito changamoto kaka transport madhi golo chupni go e kama wit gi e bunge kata dumping place. Koro yudo ni changamoto go ma romo godo e tijini. Kaito changamoto machielo kendo, nitie joma nyalo ng'isi ni adwaro chupni 1,000. Tinyalo loso negi chupni 1,000, kaito yudo ka ng'ano kendo ka seche mose giseikore makoro gidware, tiyudo kipenje to wacho ni abiro biro next week. Mago changamoto kendo. Changamoto mar 2 ni en manyo ohala kuom ji kata otende kata customers. Alafu changamoto moro machielo kendo en seche ma waloso glese gi miluongo ni production. Iyudo ka seche ma waloso glass, iyudo ka waloso gi 4, ng'ato miyowa chupni 4, to manyuoli ka waloso gi chupni 4, tiyudo ka watoyo 2 kata watoyo 3. Watoyo 1 to dong' 3. Koro iyudo ni mage changamoto ma wayudo ka. Ohala ni joma nitie pinyni kama wadake sane ni, ng'eny ji ywak ni tich onge, to tich to ng'eny. Kata an kang'iyo kila kona to tich to ng'eny. Oduoko mana ni dhano ok orre. Dhano kanyalo orore, tiyudo ka kendo koro tich bedo mang'eny. Kaka tijni kaka ne wachake, sani wan ga ka ojende 5 ma waloso gi. Ne waloso glasses 15, sani wanyalo loso glasses 500. Koro yudo ni kata glasses 1,000 ndalo 2. Koro yudo ni mage gik ma wasekalo. Koro jok maneno ni nyalo chako ohala ni, en ohala maber. Koro iluongo gi dholuo ni orruok. Ng'ato orore nikech ohala, kila ohala nitie gi changamoto mage. Koro seche ma iorori, tiyudo ka tijni kendo bedo maber. Koro ng'ama dwa chako tijni en ng'ama owuok moorore, mong'e ni gini kata time kama kata tieko seche adi kata tieko ndalo maromo nade, to biro succeed. Koro gini en gima ikete chuny gi orruok. Koro ang'iso joneno maneno gini ni orruok en gima ber. Orruok kelo mwandu kendo bedo jakinda. Dholuo luongo ni kinda en mwandu. Mane kaka nyalo ng'iso joma gombo mondo otim tich ma margi ma ene mochako kende. Higni 10 mabiro, higni 10 mabiro aneno ka successful maduong'. Nikech ka
ng'ato kopo ni chako gimoro to nitie gimiluongo ni maono mabiro mbele. Koro an tanene ni igni mabiro mbele to kare koro chupni, nikech kata sani kaka ne wachake ji ne wito chupni, to sani kipenjo ng'ato chupa to wacho ni awinjo ni ng'iewo gi yo Millennium kucho, yo Diani kucho. Koro onge ng'ama gol chupa ne nono. Koro ng'ato ka ng'ato chunje chupa ne wacho ni auso chupa ga. Koro igni mabiro onge chupa mora e pinyni ok bi ma ibiro yude pap kata ibiro yude bunge, onge. Chalo piny mar China gimora mora oseloke pesa. Koro wambe wasekete in future, aneno ka wadhi mabor ma wabiro loso gigi kendwa, nikech waneno ka serikal masani wacho ni tich iluonge ni piny kadhi malo, manyiso ni wadhi loso tije wa owuon. Koro maneno ni igni 10 mabiro aneno ka wadhi bedo successful. Onge gimora mora kuom ywak kata lal manyalo wacho ni ohand lal ni nalal kana chako ohala ni berna, kendo ndalo mana chake niyudo ka go chonga piny ka rudho chupni gi, ma yudo ka kendo luyo tuchina to naloso mana chupni 4 ma kendo jaoda kata osiepega ne ng'isa ni omera tijni nigi chandruok, bech tijni nyale dongi biro lose weight. Tangiso ni ma gimora mori chako gi kinda. Koro onge ohala moro mar lal, ma ohala mar yudo, kendo amor kode matek. Wakao yo machuok e chenro ni mar ohala gi mwandu nyakoro mga jwang. Kata kamano ka waduogo wamanyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. Weche Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Bende un jokanyo mag chama to udwaro omenda mar jolo ohandu. Yud hola mong'ere kaka Pamoja Group Loan michiwo nyaka $10,000,000 e bad bengi mar Equity moramora. Bende ibo yudo tiegruok e wi weche mag omenda kod kaka inyalo rito ohandi. Machiegni kendo nyakoro mga jwang' e chenro ni mar ohala gi mwandu. En moro marani pod ikete mana ka chenro ni e wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E kar timo ohala magikomba e kaunti ma Nairobi waromo kod nyaluo matiyo matek e ohala mare mano mar uso lewni mag mtumba mauso ne jouso. Nyakoro mga jwang' osetimo ohala ni kuom kinde buora kendo wacho ni osekonye chopo dwaro mage mag omenda. Stacy Otieno en ja ohala wa mar juma.
iluonga ni Stise Umuchieng. Ana venture e biashara mar mitumba Gikomba. Ana dak Ruiru. Kapok achako uso bells na kwanya achiel ne joma yawo bell. Koro na uso town, na Hawk Town na River Road opposite stage ya Guardian, booking office ya Guardian. Koro na dhia kamano mos banyaka akaw loan na nigi savings moko ba kaw loan kore ka donjo goyo hala mar bells. Anahero lewni gi wuoche. Pesa mang'eny ma yudo kata quarter of the money dhiga e lewni gi wuoche. Koro naneno ka customer base mar lewni yot. Nikech ladies nyiepo, nyithindo nyiepo, men nyiepo, alafu plus en ga nyaka gi season. Kaka yudo sama koth ochwe jacket dhi ahinya. Koro na like en biashara ma kikete pesa tikete bidii matin to in sawa. Ananyalo wacho ni mitumbo ken for the faint hearted. Ka in ng'ama ni weak emotionally daki us mtumba. Nikech gima ji kiaga ni bells gi wanwaka ogi ko aloka wach ni UK gi Canada koro anoka pack. Koro an gima timoni anauso gima import ineno. Koro yudo ni samoro customers gionge understanding no. Koro ka iniwoni yonge understanding mamari mar gimi uso yudo ni samoro customer kelo ni complain tionge kaka inyalo approach the customer. Okay, en gima nyalo nyisi ni onigi bed gi capital tibed gi backup capital. Nikech inyalo biro ikawo container kawuono. To gimo bire container no iuso ne customer mokwongo mar ariyo mar adek gite gin complaints. Koro in 85% sure ni lewni mikelo go nigi complaints. Koro nego bed gi backup capital ma ikawo kendo moro makoro diko ni uso ma mikawo mokwongo ni. What happens yudo ni wawach ni kaka UK nigi factory donge kaka sani factory ni UK to an gi supplier. Koro neno kaka joma no biro e chiro chonga. Koro gine magimiyo waga gine ni connection go nikech sani kata ka nyiso ng'ato ni omanyi na supplier kono tek. Alafu bentie mzigo moko madhiga piyo gin ga gi demand kata ka gidonjo kawuono by kinyi wase uso te. Koro yudo ka in gi factory kucha imanyo supplier gi shipping company neno nyaka gi shipping agent. Koro gin gibo nyisa ni lewni ginyo ginisa ni bel kama gibo nyisa ni lewni man pin gi magi men t-shirts to wadwa pack gi koro e bells mondo wa orni. Koro kioro supplier kanyo gi agent kanyo. Koro from there ikito ni koro e container after around 30 days chopo Gikomba. Okay, both kelo pesa lakini neno kikwanya chela wach ni koro waya bill mar dress dongen 25,000 otingo around 160 pieces. Kibiro ba agoni achela di mi kamera gimia beach moko gimia uchiel moko gimia boro. Koro it's up to you di manyo customer madhi nyo giel fachiel 100 mano koro mari. Lakini ka inemia obel kendi in great maru semia boro 100 100 koro ananyala advice ngato no ya obel en profitable lakini koro iya obel ka in gi understanding mar bel ingeni bel ni golango bel ni otingango kowuok marach kata kowuok na kako kadwa o negative mango mane understanding ma customer nyaka bedgo. Ohala ni okelo gik mang'eny lakini okahero gawacho ahinya e media. Koro gima nyalo wacho ni kando na uso mtumba Gikomba an gi duka Ruiru ma uso ga koro achiel ma koro ka ng'ato dwaro t-shirt achiel long achiel odhi kawo Ruiru na mano berga nikech yudo ni ka bel ise yawo bi uso kamera nitie madonga milogo ni fagia. Koro fagia gi ne ng'ama onge pesa mar bel onyalo biro to kaogi to be odhi otere market to resell. Koro ananyalo wacho ni ayawo duka kode atimo gik mang'eny. Ananyalo wacho ni karaka yot nikech adhi ndiko mixed dress odonjo men t-shirt odonjo ineno. Alafu after sale kawach kaka kawuono godhiambo tandiko ni auso men t-shirt 4 mixed dress 2 lep nyithindo 3 kamano. Koro anyiso ga customer ni at least kiuso law make sure ni ka wayawo bel kawuono half price miuso ket monde. Koro sama koro idong gi fagia makoro iuso 30 mbao go ma nyalo tiyogo
lakini ni usa kawuono te ti gogo dhiambo chulo school fees o chulo rent. Ngeni rent kichulo to koro ok duog mano dhi kamano, koro ito next month mo lichund rent. Koro ananyalo cho ni bookkeeping mara kayot nikech anto an gi records ma kila kitu mayudo. Alafu pricing mara kaka Weche koro supplier nyisa ni men t-shirt ni adhi migi pesa kama, koro an kochopo ka tange ni men t-shirt ni onego use gi bei ma kama. Koro ngeni kaka gin sealed kama dak ngeni ma good koso ma bad, lakini nitie labels mingega ni magolo law maler. Nitie label kaka nitie ariyo modonjo mago ok chunga ineno. Alafu law be kidwa rango kata kama ineno nitie bel ma en attractive, kata kirango kama ineno ma attractive to nitie moro madal ananeno gani mtumba doga ngama ngi kiherehere matin. Mtumba ok doga ngama otulia sana nikech ni like you are meeting like iromo gi joma opogre pile. Alafu neno koro mtumba ni use en ga koro kaka in marketing mari. Neno kaka an jonge gani anaero wuoyo, koro nyalo kata wuoyo gi moro kaka mpira in the mid hapo katikati tumeanza kuongelea ngo. Koro neno gani mtumba ongega skills nikech kata jomo soma PhD masters be uso mtumba, joma be notieko class 3 form 4 be pod uso mtumba. Koro anoka nega skills e mtumba as long as you are ngama ni active. An gima nyalo wacho ni neno kaka na wacho ni awema atima, koro kaka ibe wacha ni we aus lao dia gilauno, whether oteri maber whether oteri marach dia gilauno. Nikech chudo ni ngato chieng mo uso maber en sawa, chieng mo uso marach ok odwa wuoyo gi ji en okun, odwa wacho kaka koro ohala onge pesa, kata obeda usa lot. Kisa wacho ni anadwa usa lot ni dia mbele kode. Mae makelo wa giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En geno mar nyakoro mga jwang' ne imedo puonj makare kotendo gi magi mwamanyoni chenro ni mar ohala gi mwandu. Tudri koda kendo juma manyien e seche makama. Wamed goyo mbaka mago makelo dongruok kaka oganda luo. Riti Masani, nyinga Lydia Okeyo.